renewable energy, wayudo chieng' madhi 7 to 8 hours. Nyanza kocha wayudo 7.5 hours. Mano nyiso ni gima Sirkal nyalo timo, more even the counties. Sirkal ne nyalo ensure ni a county ka county, kok mana kata okay county, a region ka region, was set up 200 megawatts of solar plant. Koro wabedo gi Nyanza. Sirkal mamalo nyalo wacho kitu kamano, yes. Nyanza one gives 200 megawatts solar plant. Northeastern one gives 200 megawatts. South Coast one gives 200 megawatts. Western one gives 200 megawatts. Mano dhi konyo nikech sami kao 200 megawatts iketo Migori am ikete Nyanza in general. Mondo migol power Nairobi ka kitere Nyanza nitie gimilongo ni losses, waweto power mang'eny odhiga gi almost 1 gigawatt hours. Koro sami generate power Migori kacha ok iduoke Nairobi ka, power no dhi mana tiyo ne jo ang'owa ne jok mani around Nyanza. Sami timo kamano wa ensure ni during the day kaka no sani koro chieng' ng'eny Saudi chieng' ka wan gi regions aboro 200 megawatts wan gi 1.6 gigawatts. 1.6 gigawatts sani wadhi almost to 2 point something